Ngajwang' mane doko wach matek iwacho kanyo ni piny agunda. Kopogore gi mano, jo ohala e dho wath mananga koro yuago reyo ewi onge mar stima. Magi anguna osemiyo gin e mudho mandiwa kuom thuolo ma hawo dweche 3 nyaka sani. Gino makoro thiro chenro mag ohala ahinya to mar lupo e dho wadhno. Mana ka lipota mar Millicent Adhiambo leronwa. Jo ohala go koro omiyo sirikal ndalo 3 mondo ka okang' mapiyo mar loso negi wach teko mar stima. Nono to gibiro bago ng'anyo ewi midhiero makamano. Ma e chal mar dho wath mananga, picha mako kamoko kuom johala kod jolupo temo menyo kidam menyo mar rech kod ohala magitimo pile ka pile. Kata kamano ohand rech makelo negi chiemo kendo miyo gidak maonge kwecho dhi kaduono negi. To nang'o nikech onge mar teko stima gino makoro giyango ni oseduoko chien yore mag ohala kod lupo e dho wadhno. E nanga ka wan gi chandruok mar sitima. Sitima nomiwa ka to chako duogo ting'e olal kode nono. Koro kata kaka waneno onge wanie mudho to sani piny olony. To wanie dho nam to kama wantiere dho nam ni rech ni ka, jolupo ni ka. Sani koro dweche 3 ka waonge sitima. Ne wamor ni wayudo sirikal ma minista motelo ne energy ni ne jaluo. To koro kane ka koro gini konyowa. Nikech afil ni ka ji dhi yiero machielo to onego bed ni sitima koro pong'o gwenge wagi kata mna mier. To kane ka koro gini konyowa ka transformer inyalo gol ka mondo dhi owil mana transformer. Koro ni mano kendo kawo dweche 2 manyaka sani koro tamore duogo. Wan kod uda 3 mwakete rech. Koro rech kethore, rech donjo kato kethore. Koro onge kaka watim. Kopogore gi ohand luwo rech, kata mana weg dukni, bende onge stima, gino magiwacho ni rocho ohandgi kaluwore ni jonyiewo odok piny. Soda liet, dhano ero mana soda ka ng'ich. Koro business odok chien kabisa, nikech soda ok madhre, pi mang liet ok modhre. Koro business mar korka dukni bende waneno ka jodukni yuagre nikech giwaro gigo to chung' ng'icha nikech gigo ok dhi mbele. Ewi mano, weche maundu kod njore be koro jimbore ka jodak yango ni kuo omedore ahinya e dho wadhno. Gitielo bende ni le kaka rao kod otoche bende mudho miyo gimenore godo e mier, gino maketo ngimagi e andaki. Sani gik moko iyudo ka ng'ato temo turo kifundi nikech bicho timo mudho. Lach nye ka nitie to nye wayudo ka at least dhot nindo salama mok yudo ka ng'ato temo ka gima turo dhot. Koro kuo waneno ka stima pod biro medo ka onge to chal ka gima kuo biro bedo malo nikech piny otimo mudho, ng'ato nyalo mula dhot nikech ng'ama nene onge. Bende an man kar kani adake koro toche ka sitima onge piny olil. Otoyo biro nyaka nam ka motoyo chando wa korado kod rao ketho gima nie pi to toyo bende ringo ketho nwa jamni e mier nikech piny olil onge kaka waneno. E achiedh nade ma okwakogi pod gitimo matek mar mondo mi gidhi nyime gitimo ohala mondo kik gibed gi pek mar yudo omenda manyalo konyogi. Kata kamano kwayogi ne sirikal chalo kamae. Koro wakwayo ni jo sitima miwa uru sitima mondo wabed ka wanyalo yudo kama wakane rech, ler bende mondo wane. Koro ging'iyane kaka wanyalo timore nikech rech nero bende gimodago waka to rech bende ohala mwaloko. To kuonde mwaloke rech goeko ka rech okethore otop koro onge kaka wakonyre. Koro mana ywak mwaywago ni ka jo Kenya Power and Lightning Company winjowa to mondo mi giduognwa transformer mondo mi wabed gi ler. Jo Kenya Power kochakore kawuono wamiyo gi ndalo 3. Ka ok kamano to wabiro ng'anyo ma ng'anyo biro wuok ka to ji dhi Kawega, kia Kawega tidhi nyaka namba Kapiyo. E kinde ma jo ohala e dho wath mananga medo tero lemb geno ni sirikal kokalo kuom kambi mochung'ne keyo teko stima biro winjo ywakgi gimiyo gi ndalo 3 kende, ponono ok gitimo kamano to gibuono mar bago ng'anyo maratipo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, dho wath mananga, Kisumu County.